Kote mango mondo mi orakre gi wach mar geno maduno. Mano penyo maber. Cleopas wasetimo as anationi LJ, Electoral Law and Governance Institute for Africa. Wasetimo gimiluongo ni public opinion survey. Magolo not even IEBC kende, the electoral governing bodies motingo register office of register political parties, IEBC, judiciary, parliament, public opinion is very low. Now, the question mi penjo bene tango monego gitimo. One, ingene yiero ngat machunge yiero madhi chungne yiero is part of the elections. Makopo ni neno kaka tungni gi ywaruok obede e yiero mar jogi mano mi the kickback kendo mi the springboard kaka yiero nyalo dhi bedo ma kata mana kaka no yier gini the opinion ni neno ka gin kote mopuodho gi mangiso ni nitiere issue on the trust. Now coming back to your question, ang'o monego jogi bende ni kuongo timo mondo gi win the public trust? One, ne nyaka gibed gi a clear strategy on how they will reach the stakeholders. Stakeholders gi dholuo cha iluongo ni mago jokanyo ma electoral community digi ng'eny ma a voter is a stakeholder. Political parties is a stakeholder. Kata mana jensiska are stakeholders. Asebedo ka aparo ni I'm looking forward to a situation where wabro neno the chair of the IEBC ka en Wajir, en Wajir, en Mandera, en oromo gi wajiji kumika mondo opim negi kendo kato kaka gidwaro tayo yiero ni. Mar ariyo nyaka giket maino gi teko gi e gimiluongo ni electoral education. Mano mondo kel gi but jopiny mondo jopiny kikaw ni election en wach mar tho gi kuo. Mage gik ma bro tingo malo gi kaka gidhi mbele gi trust. But gima ber ma bende ber ka wacho en ni how ber ni jogi gin gi around more than 20 electoral units ma gidhi time by election. And magi dhi miyo gi it's like a mini election. Ka jogi otimo by elections gi maber ma jo Kenya oneno ni gitimo this by elections maber, dhi miyo gi confidence, gidhi duogo confidence maka koro gidhi en 2027 to bro neno ni koro ginyalo. Kech gima chando gi en ni ere kaka ginyalo pimo ni ginyalo. Ang'o miya wacho mano? Enyaparo commissions mosekalo Isaac Asane nyaparo ni emanotimo noa the first. Was it who did the referendum? Referendum ne Chebuka, no Chebukati, ne Kivuti. Kivuti manotimo referendum. Bedo kaka Kivuti notimo referendum ni no miyo jo Kenya confidence on Kivuti. Magima notimo rekode ena ni yande ni election ma 2007 mano post-election violence emano owito that confidence enano mano to koro mage gik manyaka wang'i kendo gitim. Mar ariyo enene ing'eni Cleopas from 2017 kane election owiti, presidential election petition nowite court ma wane wadoke yiero 2017 pok wabedo gi electoral reforms nyaka sani. Mano is almost 10 years. Inyaparo ni in the last electoral cycle ma 2017 and 2022 nune gubini wabedo kode tok ne wabedo kode mar ne notho gi BBI. All the electoral reforms proposals te no wait gi BBI. Koro 2017 and 2022 no wabedo gi electoral reforms. Sani endi wan before 2022 nyaka 2027 poko mose timore en mana mar naduko mano yiero godo this IEBC. So a period of 10 years ng'eny sana koponi pok otim gimilong ni comprehensive electoral reforms mineno Oscar wachoka to koponi gibedo piny magi prioritize gimaduong' en ni let the commissioners sit down, they develop a matrix of priority areas kaka ginyalo gik mage neno na kagitimo within a short time to nyalo konyogi to approach the 2027 general election. Pero kamana mano telo ne yiero kata